Muma en gima irito. Agano ni kitu la kulindwa. Kendo Muma onge mila. Tena kwa agano mzaha haupo. En be oonge oyuma. Na pale pia hakuna utani. Yesu bati. Bwana Yesu asifiwe. En idwa ni odong' kaka en. Inastahili kusalia jinsi ilivyo. We wasom Muma mondo iwinji. Wacha tusome katika Agano ili usikie. Ndiko mar Jogalatia Katika kitabu cha Wagalatia 5 5 matindo apar kod 15. Aya ya 10 na 15. 3 matindo 15. 3:15. Awacho ni ng'ato onego ong'e adiera chuth. Nimesema mtu anastahili kujua kweli kabisa. Yesu be wacho ni unung'e adiera to adiera nomiyi ibed thuolo. Yesu anasema mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Ma be momiyo nawacho ni nitie jobatiso monego bed nawuoyogo sani okinyi sani. Ndio maana nilisema kuna wale wa kubatizwa ningenena na wao kwa asubuhi ya leo. Mondo weche duto ochop kare. Ili mambo yote yatimie. Injili oseyal ka. Injili imehubiriwa hapa. To ng'ato onego ochop weche duto te kaka wach Nyasaye obet. Mtu anafaa kutimiza maneno yote jinsi ilivyo neno la Mungu. Muma nowacho niya kiyude. Agano linasema nini ukilipata? Muma wacho niya, Owetewa, awacho wachni kaka tim dhano, Muma kosetime, onge ng'at ma makethe kata mamede wach moro, kata ka obedo ni dhano emolose. Muma wacho ni owetewa. Agano linasema ndugu zangu. Awach wachni kaka tim dhano obet. Niseme jambo hili jinsi ilivyo taratibu ya binadamu. No, Muma no kosetime. Agano baada ya kufanywa. To en onge ng'ama kethe. Hakuna anayeiharibu. To Muma be wacho ni e ndalono ana Na mtu aambiwe kuwa nirudie jinsi ambavyo nimesema. Ni biuru jok madwaro mondo owar. Njooni nyinyi mnaotaka kuokoka. Kae tiole kaka ng'at ma olo katika isim. Kisha wanasema kama katika isim. Ni Nyasaye abiro iri. Kuwa Mungu nimekuja kwako. Kawuono iruch nyinga e kitabu mar tho. Leo futa jina langu katika kitabu cha mauti. Indik nyinga e kitabu ngima. Ninakili katika kitabu cha uzima. Wachwa ni ng'ato winjo wach kaka koro ibedo piny kama to wach loye kod bura. Katika hili neno mtu anasikia jinsi ambavyo imemketi na jambo linamshinda na hukumu. To ka wach loye kod bura. Na neno likimzidi hukumu. To en kende moyie gi chunye. Na yeye mwenyewe anaamini moyoni. To en emoting'o bade kogoyo chonge piny. Yeye ndiye anainua mikono juu akipiga magoti chini. To en emoluongo Yesu kendi owuon. Na yeye mwenyewe anamuita Yesu mwenyewe. Ni Yesu war chunya an jaricho. Kuwa Yesu niokoe nafsi mimi ni mtenda dhambi. Sano ndiko wacho ni polo kod piny bedo janeno kuom ng'ano. Wakati huo na agano inasema mbingu na nchi inakuwa shahidi kwa mtu huyo. Ondiki e sura kod wes. Imeandikwa katika kitabu agano. Ni polo kod piny bedo janeno kuom gima ng'atno oyiero. Kuwa mbingu na dunia inakuwa shahidi kwa kile ambacho huyo mtu amechagua. Ma be momiyo jomoko luongo warruok to gima ne time weye. Ndio maana wengine wanaita wokovu na kilichokuwa kikimtenda kinamwacha. Jochiende wuok kende kuome. Mapepo yanatoka wenyewe kwake. Tiende odonje Mungu Nyasaye. Kwa maana ameingia katika agano la Mungu. Ondikie Muma ni ka ng'ato achiel olokore e nyim Nyasaye. Imeandikwa katika kitabu kuwa mtu mmoja akigeuka mbele za Mungu, malaika mag polo mor. Malaika wa mbinguni wanasherekea. Mano ng'ato achiel kama. Huyo ni mtu mmoja hivi. Koyudore. Akipatikana to lokore e nyim Nyasaye. Akagairi njia zake mbele za Mungu. gima wach ne ng'ato noluonga luonga ni Yesu mondo weri. Si kitu ya kuambiwa kuwa wewe ita, ita tu Yesu akuokoe. Ng'ato yie kendi owuon ka bura olo chunye. Mtu anayekubali yeye mwenyewe akishindwa na hukumu moyoni, Ohulo gi dhoge. Ananena na ndimi, Tikete kare. Anawekwa haki. Aiso bari. Bwana Yesu asifiwe. Wan ok wabatis ng'ato mapok owar. Sisi hatumbatizi mtu ambaye hajaokoka. An machung' kani obatisa ndalo 4. Mimi ambaye nimesimama hapa nilibatizwa mara 4. Batiso mokwongo. Batizo ya kwanza nayudo kapod atin. Nilikuwa ningali mdogo. Ka aja Anglican. Nikiwa katika dhehebu ya Anglikana. Tutera e batizo. Nikapelekwa katika ubatizo. Agore Yesu kamano. Namshukuru Yesu. Duong' mar Yesu. Utukufu kwa Yesu. Emochaka ni James. Nikatajwa jina James. Kae tadonjo e Legio Maria. Kisha nikaingia katika Legio Maria. Uwira kod moro Deepak. Nikapakwa na mafuta ya Deepak. E tiend msalaba. Chini ya msalaba. Akia ni jok ma jo-Legio ni ka. Sijui waliokuwa katika dhehebu ya Legio wako hapa. Mano dhehebu ni dhano man kaeri. Wangapi walikuwa katika hiyo dhehebu yangu walikuwa wako hapa? Hai sofa. Bwana Yesu asifiwe. Nowira kod moro Deepak kaka gino timo. Nilipakwa na mafuta ya Deepak vile wao hufanya. Gi chumbi. Pamoja na chumvi. Kae to kaw bendera makwar oket kuoma. Wakachukua bendera nyekundu wakaniwekelea. Iluongo ni batiso golo pi e pat wang'a. Wakaita ubatizo wakanimwagia maji kwenye paji langu. Hai sofa. Bwana Yesu asifiwe. Mano batiso namba 2. Hiyo ni batizo ya pili. Batiso namba 3. Batizo ya tatu. Awinjo ni ng'ato ka ok oling'i e pi. Nikasikia mtu kama hajatumbukizwa ndani ya maji. Ok obatise. Hajabatizwa. Koro kayudo ka jo Free Pentecost batiso ji. Nikapata wale Pentecost walio huru wakibatiza watu. An be adhi mondo odhi obatisa oling'a e pi. Nami nikaenda pale nikatumbukizwa ndani ya maji. Nikech Yesu noling'i e pi. Maana Yesu alitumbukizwa ndani ya maji. To war to ok owara. Lakini kuokoka sijaokoka. An mana jaricho. Mimi ni mtenda dhambi. Batiso go duto adok timo go richo. Huo ubatizo wote nikarudi nao kutenda dhambi. Awacho nobatisa. Nikisema kuwa nimebatizwa. Agoro Yesu kamano. Namshukuru Yesu. Awacho ni Nyasaye mwalamo ni Nyasach Muma. Nimesema Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa agano. Ma emomiyo Yesu be nodhi ir Johana mondo en be odhi obatise. Ndio maana Yesu naye akaenda kwa Yohana kusudi abatizwe. Yohana kwere ni a a. Yohana anamkanya hapana. Ibiro nadi ira. Unakuja vipi kwangu? Mondo an abatisi. Kuwa mimi nikubatize. To Yesu dwoke ni mondo weche duto somna kanyo. Na Yesu anamjibu kuwa mambo yote naomba unisomee hapo. Nikech onego wadhi mos wawinjre kodi. Napaswa tuende polepole tuelewane mimi nawe. Nikech wan gi ji. Maana tuna watu. Moko be wacho to war wan go ka. Wengine wanasema wameokoka tunao hapa. To batiso ma giwuothogo ok batiso. Na ubatizo wanaotembea nao sio ubatizo. Mana ka an wuon lowo, awuotho kod gima iluongo ni batiso no. Kama mimi pia nitembea na kitu kinachobatiza hicho. Nikech din mar Free Pentecost nodonjo. Maana dhehebu niliyokuwa iliingia kwetu. Koro an be awinjo kaka ipuonjo. Nami nikasikia jinsi wanavyofundisha. Koro ne ok onyisa ni ka ng'ato osebatisi otim ang'o. Sikuambiwa kuwa mtu akishabatizwa amefanya nini. Koro adhi ni bora noling'a e pi. Mimi nikaenda bora nimetumbukizwa ndani ya maji. Koro aluongra nyathi Nyasaye. Najiita mwana wa Mungu. Ka gimiwuoyeno ok ang'e tiende. Kama wanachoongea kuhusu sikielewi. Awacho ni tiend wach Nyasaye koel to kelo ler. Nilisema neno la Mungu likifunuliwa linaleta mwanga. Nikech nyaka wachop weche te. Maana lazima tutimize maneno yote. Emomiyo Yesu oro joyalo mondo gidhi giyal. Ndio maana Yesu anatuma wahubiri waende wakahubiri. To ndiko wacho ni ka useyalo nigi, Andiko anasema kuwa baada ya kuwahubiria udhi ubatisogi. muwabatize. Aparo ni mano e kaka ondiki e Mumbi no. Nafikiri hivyo ndivyo imeandikiliwa katika agano lako, Nikech mano e chik maana hiyo ndiyo Torah, sheria. ma wuon tich oweyonwa Mwenye kazi ametukabidhi kaka jotich. kama watumishi. Ka waseyaloni, Baada ya sisi kukuhubiria, to wadhi wabatisi. twende tukubatize. Ok wateri mondo mi idhi iluokri aora, Hatukupeleki kuoga pale mtoni, gima wateri mondo mi idhi icham mum gi Nyasachi. tunakupeleka pale ili uende ule kiapo na Mungu wako. Wachak chien matin. Wacha nianze nyuma kidogo. Ka Joshua golo jo-Israel kae piny Misri. Yeshua akitoa Waisraeli kutoka kule Misri, One step one, hatua ya kwanza ne gikalo nam makwar. walivuka bahari la Shamu. Step two, Hatua ya pili ne gikalo aora Jordan. wakapita mto Yordani. Eka e dier aora kanyo, Kati ya bahari hapo noketgi kite apar gariyo mar singruok. wakaweka mawe 12 ya agano. Koro ok en wach na wuod Oloo, Kwa hivyo siyo mambo yangu kama mhubiri, ok en tim din. si sheria ya dhehebu. Agone erokamano. Namshukuru Yesu. Din ka din nigi timbegi. Kila dhehebu lina matendo yake, To wach mwapuonjo ok en timwa. na jambo tunalofunza siyo sheria yetu. Watimo tim muma. Tunafanya jambo la agano. Awacho ni nating'o tim din kaka din ka din gi wechegi. Nasema ni tendo na sheria ya dhehebu, jinsi kila dhehebu lina mambo yake. Nikech nawuotho tatimo tim din. Maana nilitembea nikitenda matendo ya kidini. Aparo ni e dierwa ka wayudo jayalo moro ndalo moro ka wan gi jayalo moro. Nafikiria wakati wetu hapo tukiwa na mhubiri mwingine, tukutana na mhubiri mwenzetu, Apoko nyalo ng'eyo mhubiri wa mtumishi wa Mungu anaweza jua. kaeto paki. Bwana Yesu apewe sifa. Ne wan wang'o nok nobatise to jayalo. Tulipata kuwa hakubatizwa na ni mhubiri, Ma en be ka koro itero ji e batiso, naye watu wakipelekwa katika ubatizo nochune mondo odhi otim muma gi Nyasache. ilimfanya aende afanye agano na Mungu wake. Ok mano nyiso ni pok oyalo. Haimaanishi kuwa hajahubiri, Kendo nitie wach ma adiera ma pok ong'eyo. inamaanisha kuna kweli ambayo hajatambua. Nikech wachwa ni Maana katika hili safari yetu nitie weche ma nyaka chop kare. kuna mambo lazima yatimie. Ka Yesu e ruodh warruok, Kama Yesu ndiye Bwana wa wokovu, to Yesu be chiwore ni Johana. na Yesu pia anajitolea, anajipeana kwa Yohana, Yesu emodhi ir Johana mondo odhi obatise. anaenda kwa Yohana kusudi abatizwe. Johana kwere na ah ah, Yohana anamkanya, hapana, ibiro ira. Somna kanyo. anisomee hapo, Somna kanyo. nisomee Mathayo. hapo. Mathayo, Mathayo adek. Mathayo 3 Matindo apar gadek wacho nang'o? aya yake 13 inasema nini? Muma wacho niya, eka Yesu nobiro koa Galili mochopo Jordan ir Johana mondo oyud batiso kuome. To Johana notemo sinde kawacho niya, an ema adwaro mondo ibatisa, to in kendo ibiro ira koso? Yesu nodwoke niya, yiena koroni nikech e kaka owinjore mondo wachop tim makare duto. Eka. Yesu wacho ni Johana, Yesu anamwambia Yohana, yiena. niruhusu. Aeto bage. Bwana Yesu apewe sifa. Eka mondo weche duto mag tim makare ochop kare. Ili maneno yote ya matendo ya kweli yatimie. Nitie weche mag muma Kuna mambo ya agano. Kech wan gi ji ka. Maana tuna watu hapa, Nyaka moko nobatisi wengine walibatizwa kech batiso nodok e chode. na katika huo ubatizo wake wote akarudi kwenye usherati, Nodok timo gige. wakaenda wakafanya matendo yao Obatiso neno. na hiyo batizo yake. To mwawuoyeni Na tunaongea kuhusu to ndiko wacho ni batiso agano linasema ubatizo en timo singruok kod chuny maler. ni kuweka nadri na moyo na Roho Takatifu. Ok ok kanisa ni mitimgo singruok. Sio kanisa yako unafanya nayo nadhiri, Itimo gi Nyasachi. unaweka agano na Mungu wako. Koro mari maniwuotho godo miluongo ni batiso no. Hiyo yako unatembea nayo inaitwa ubatizo, Mano mana mari. hiyo ni yako, Misedhogorie tisedwanyorie. hiyo ambayo umezunguka zunguka hata ukajichafua, En akia en mari. hiyo siielewi, ni yako. To Yesu wacho ni mondo tim makare ochok. Yesu anasema kuwa maneno haki yatimie, Mondo wachop tim makare te. ili tutimize yote yaliyo haki. Awacho ni akale batiso mathoth. Nimesema nimepitia batizo aina nyingi, Eka nawinjo wach kosewara. nikasikia neno baada ya kuokoka. An mana pasta mar kanisa. Mimi ni mchungaji wa kanisa, Tera mondo odhi obatisa. nikapelekwa niende kubatizwa, Nayie. nikakubali, Adwa nawuoth gi wach Nyasaye. maana nataka nitembee na neno la Mungu. Ok adwa nawuoth gi limba. Sitaki nitembee na ushiriki wangu. Ing'e wan gi ji man kod tim makare ma margi giwegi. Kuna wale walio na maneno ya haki yao wenyewe. Paulo wacho ni adwaro mondo nwang'a kane ei Kristo. Paulo anasema nataka nipatikane nikiwa ndani ya Kristo, Ka ok an kod tim makare mara awuon. kama siko na matendo ya haki yangu mimi mwenyewe. Wan gi tim makare mar dembruok ma oko. Tuna matendo ya haki ya kimwili ya nje, Timruok malaika. ya kujifanya malaika, To Nyasaye to kia kata kuota. na Mungu hamkuelewi hata robo. Babe momiyo ithagori e warruok. Ndiyo maana unateseka ndani ya wokovu, Ionge mbele wala nyuma. umekosa mbele wala nyuma. To wachwa mwawuotho go to ler. Na neno tunayotembea nayo ni nuru, Oyawo wang' ng'ato makata muofu. inamfungua mtu macho hata kama ulikuwa kipofu. Makata piny noimre ni midak e mudho. Hata kama kulikutwa kwako ukaishi katika giza, To wang'i yawore. unafunguka macho. Koro awacho nakadhe batiso ang'wen. Sasa nimesema nipitie mabatizo manne, Koro machungere ema koro agikgo. hii ambayo nimesimama ndani yake ndio ilikuwa ya mwisho, Nikech nawinjo. maana nilisikia, Awinjo wach moler. nikasikia jambo lililofafanuliwa. An ema asewuotho e warruok gi ji. Mimi ndio nilibatizwa kama nipitembea ndani ya wokovu na watu. Kanisa mawuotheno boting'a omiya kom an be abedo e sunagogi. Kanisa ambayo natembea nayo imenipa cheo, nimeketi kwenye madhabahu. Awinjo kakilero batiso kaka batiso onego bedi. Nikasikia ufafanua batizo jinsi ambavyo inastahili kuwa. Kech nawuotho tawuotho e kitwa mar din. Nilikuwa natembea katika tabia yetu ya wokovu. ya Nitie joma kidhehebu. obatisi kaka chik din dwaro. Watu walikuwa wanabatizwa jinsi ambavyo sheria dhehebu ilivyo. Chik dinu to terne dinu. Sheria dini yenu peleka kwa dini yenu. To mwawuoyeni to chik Nyasaye. Ambayo tunaongea kuhusu ni sheria ya Mungu. Ma Yesu mitajo nyinge ni. Baba Yesu ambaye unataja jina lake, Ma ibe iwuoye otime. ambaye unanena kumuhusu alitenda. Nikech din to nyalo rondo ji. Maana hiki dhehebu inaweza ikampotosha mtu. Weche mag din to rondo aronda ji ma ng'ato rondre. Maneno ya kidhehebu yanaweza kumpotosha mtu mpaka mtu apotoke kabisa, Ma iweni iweni dhi e polo tidhi mana e mach. mpaka ufikirie unaenda mbinguni, kumbe umeelekea jehanamu. Nyasaye mar muma no ikia. Mungu huyo wa agano haumtambui, Nyasach singruok no pok idonje. huyo Mungu wa nadhiri haujaingia ndani yake. Awacho ni muma no kosetime. Nilisema agano hilo baada ya kufanywa. Ochola ndiko wacho ni muma no kosetime. Agano linasema kuwa jambo hilo likishafanywa, Onge wach moro. hakuna jambo lingine tena, Onge wach mikethe. hakuna jambo la kuharibu ndani Nikech yake, en odong' kogurore. imebaki kama imewekwa imara. Ukikubali kuwa Yesu tunayetembea na kuongea kumuhusu alifufuka kutoka kwa wafu, Gin be mwaterogi mondo gidhi gitim muma gi Nyasachgi. wao ndio tunawapeleka waende wafanye agano na Mungu wao. Aeso pake. Bwana Yesu apewe sifa. Awacho ni mano emomiyo waonge gi shortcut. Ndio maana tuna mkato Ka onge shortcut. hapa, hakuna mkato, Waonge gi wach ni nuo bang'a kaka awachoni. hakuna kuwa rudia nyuma yangu jinsi ninavyonena. Kae tioli kod tim dinu mawuoni kae tipangoni. Kisha unapelekwa na maneno ya dhehebu yende kukudanganya, kisha unapigiwa makofi. Wacho ni pamne uru jowadwa Nyasaye osewa. Nasema tumpigie makofi, ameshaokolewa na Mungu. Ng'ama owacho ni warruok chal kabila. Nani amesema wokovu inakaa hivyo? Gima wuon go nothoe. Kitu kilifanya mwenzake mwenyewe kufa, Mosand malit. akateswa sana. Gini wuon go nothoe. Kitu hiki mwenyewe alikufa Tho malit ma ok kawaida. kifo cha uchungu kisicho cha kawaida, Ka chwo gure gi nyundo kama wanaume wanamsulubisha kwa nyundo gi musmal. na msumari. Eka remo to thichre kuome, remo thichre kuome to igure. Damu yanabubujika kwake na anasulubishwa.